Loro joma ni kuom thuolo mar dwe achiel mabiro kaluwore kod chenro mar sikunde tam mar adek dhi chakore juma mar tarik 24 dwe mar aboro. Tam madhi bedo machuok kimedo kod penj adek madongo mabiro tim komoting'o KPSEA, KJSEA kod KCSE. Bende okang' mokwongo jopuonjre mag grade 10 dhi timo achiel kuom penj mag ochuno ka jonyuol gi jopuonj ijiwo mondo ne ni jopuonjrego ondikore yo makare. Simprose Okinda nigi lero. Chenro mar somo e skunde primar kod sekondar chorore machiegni kod giko mar higani. Thoth skunde gi loro juma ni kuom thuolo mar kind jumbe 3 nyaka dwe achiel. Thoth jopuonjre biro yepo tarik 24 mar dwe mar aboro. Tam mar adek ni mabende en tam machuok ahinya kuom tam sadekgo, iye medo ridore kaluwore kod penj adek madongo mitime kod nono winjo mag jopuonjre kendo biro kawo thuolo mar jumbe 9. Kata obedo ni jopuonjre ni e rusa, thoth gi koro iparonegi kik wigi wil kod somo ahinya ne mago madhi timo penj machorogi e klas manyime. Ikruok mag penj gi noselor tok timgi e kind dwe mar 2 kod 3 higani, mak mana mano ma jo grade 10 madhi nyime sani kendo nego lore giko dweni. Penj midhi time tam ni oting'o KPSEA ma jo grade 6 madhi 7, penj mar KJSEA mitimo kod jo grade 9 madhi 10 higa manyien, kod penj mar KCSE mitimo kod jo klas 12. Bende ni e okang' mokwongo jopuonjre ma jo grade 10 idhi non winjo margi kata timnegi assessment. Kopore kod lai mar somo mar 844, penj ma jo grade 10 dhi timo nyaka keti maino kaluwore ni oting'o 15 mar maxim ma japuonjre biro yudo kotimo penj maduong' mogik ma sani iluongo ni KCBE kata Kenya Certificate of Basic Education. 15 machielo biro wuok e penj makamano mar grade 11. Ka penj mar KCBE biro golo 70. Tam mar adek biro rumo ayanga tarik 23 mar dwe mar 10 ka jopuonjre mamoko weyo thuolo ne jowadgi mondo tim penj madongo. Yepo ma higa manyien biro timore chakre tarik 3 dwe mar 1 higa mar 2027. Simprose Okinda, Ramogi TV. MCA mar ward ma North Kadem Olema Obonyo ochwalo bura e doho ma Migori kodwaro mondo doho tam piny owacho mar kaunti Migori